Jood bura nochako twak ewi paro mar chik mar thicho oko jatend piny Kenya Rigathi Gachagua e apisi ma bende koro Gachagua biro yudo thuolo odhiambo ma kawuono mar twak kod jood bura ewi ketho mane odonjne godo. Wachopo achiel kachiel nyaka e od bura kamoro mogi Chris Owino bende ochung' kanyo nyakwar Mogajwang' osebedo kolonwa weche gi are okinyi. Chris oimore kata iriyo nade? En geno mara ni in kare, nyiswa ni to twak odhi nade e od bura kanyo nyaka seche gi to ang'o timore Chris Owino? Erokamano Lydia. Thuolo ma waloso kodi ni jopiny, jood bura odhi e yueyo machuok mar dolo batgi kendo chamo gimoro motelo ne duogo e tielo mar ariyo kama ka giduogo to jood bura dhi nyime koda chiwo pachgi e wi paro mar tero dala Geoffrey Rigathi Gachagua, jalup jatend piny Kenya e paro ma ochwal kod jaod bura ma Kibwezi West Mwingi Mutuse. Nyaka sani jood bura 10 osechiwo pachgi ka jaod bura achiel kende ema osekwedo paro mar thicho oko Rigathi Gachagua. Jood bura moseloso wan kod jaod bura ma Rarieda Otiende Amolo, wan kod jaod bura ma jaod bura Milly Odhiambo, wan kod jaod bura mar Waraka TJ Kajwang', wan kod Mishi Mboko, wan kod Silvanus Osoro, wan kod Makali Mulu. Magi gin jood bura 10 ma osechiwo pachgi, to kuom jood bura 10 go, jaod bura achiel kende ma en Makali Mulu ema okwedo paro mar thicho oko Rigathi Gachagua. Kanyalo mana lieko ne jopiny moko kuom weche ma jood bura gi owacho, kachako kod jaod bura mar Rarieda Otiende Amolo. Otiende Amolo owacho ni kata odoko ni jopiny owacho ni Ruto kod Gachagua duto onego ter pacho, paro manie nyim od bura sani en mana paro mar thicho oko Rigathi Gachagua. Mano emomiyo Gachagua kende ema gidhi goyo mbaka ewi paro mar teri dala ma ok jatend piny William Ruto. Mar ariyo bende Otiende Amolo owacho ni po ni oket e tim dwaro mar oganda jo Kenya mar thicho oko jatend piny William Ruto kod Rigathi Gachagua, piny Kenya dhi bedo e bugo mar chik nikech nyaka sani piny Kenya onge kod duol mochung' ne tayo yiero e pacho kae IEBC kata commissioners mag IEBC. Ma kopo ni oter Rigathi Gachagua kod William Ruto pacho, katiba wacho ni spika mar od bura ema dhi mako kom ma kamano kuom thuolo mar ndalo 60, bang'e to iluongo yiero. Koro gima Otiende Amolo penjo en ni to be ni sani kapo ni watero Ruto kod Gachagua dala, Wetangula omako kuom thuolo mar ndalo 60, bang' ndalo 60 monego bed ni time yiero, jomage madhi tayo yiero ma kamano e kinde ma piny Kenya onge kod commissioners mongirore mar tayo yiero? Ka onyiso jo Kenya ni mano en yo marach ma oganda jo Kenya kik luw. Jo Kenya wach manie nyim od bura en mar tero dala Rigathi Gachagua kende. Mar ariyo bende Otiende Amolo owacho ni odiochieng' manyoro e kinde mane Rigathi Gachagua twak kod jofwambo kuom seche 2.5 ne okawo dakika 90 ka onyiso jo Kenya ni ok en jamibadhi, kendo otemo nyiso jo Kenya gimomiyo ok en jamibadhi, ka owacho ni ma en ranyisi makende ni Gachagua en jamibadhi nikech otiyo kod thuolo mang'eny mar temo lombo kendo sero jo Kenya mondo oyie kod paro mare ni ok en jamibadhi. Bang'e to jaod bura ma Mugirango South kendo jale kweth jood bura